Erokamano Fred. Iwinjo VOJ? Ipenjo mulo penjo mamuol ahinya. To ok oduoko. Nikech mokwongo, nomulo nyisowa ka niya, ni onge tax moro amora ma gise reintroduce or kata ma gi-introduce, onge ma gikelo. Tipenje to digital service tax ni, ma koro kigolo pesa e mobile titere e bank kama kama to en mane? To wacho ni mano ni koro jo Azimio nonego bed e bunge kucho mondo ogeng' mano. Jogi riambo kotit mach. Namba ariyo, owacho ka ni Ruto miyo direction, policy direction, kochung' kama to wacho to mano kaka gibiro luwo. To chik wachonwa niya, VOJ, ni wach moro amora ma president wacho, decision moro amora, paro moro amora mogolo maliw, nyaka ndike piny. To kosendike piny, nyaka ket seal. Koseket seal, nyaka bed sei mar president. To weche mowachonwagi, ere kuma ondikgie, ere sei, ere seal ne. Mago siasa. Emomiyo an anyisi kaka ng'ama ong'e weche chike. Magi siasa ma jo Omulo gi Lange okelonwa. Siasa mag chulo osuru. Mago gik ma onge. Mago onge. Emomiyo wacho ni mago gik mok bi mono ni mago ywako ywako ogwal mok mon gi dhogi ni dhok modho. Wan wabiro kelo ywako ogwalno kendo wakele ne jopiny. Jopiny wadwaro ni mondo owinjwa. Waonge koko gi ng'ato ang'ata. Kata Ruto ni wan waonge kode koko. Wan gima wadwaro, ne wasenono kendo wang'iyo kendo walieko ni jogi ni kar ka e yo mopogore. Wan gima wadwaro sani malichnwa ahinya ni ang'o momiyo gik mane gisingo ni gibiro duoko piny ok giduoko piny. Ang'o momiyo mogo pod mia gi wiye? Ang'o momiyo nyithindo dhi skul to pesa ni malo? Ang'o momiyo ji ok nyal chulo udi? Jogi te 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 nyaka duok gini piny. Jok mane gisingo ne gigi ma giluongo ni hustler gi emobiro irwa Azimio to konowa ni konywa uru. Bwana cha nowuondowa. Bwana cha nowuondowa. Emomiyo waleronu ni jogi riambo kotit, gik mane giwacho gi onge te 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 te. Wach osuru miwacho ni waonge. To gima wakwerogi, kik utem nono, kik utem ni ubiro chako kelo siasa mar osuru mondo ugolwa e ndara mar chikou tir gi weche mane usingo motamou timo. Mano e gima watimo. To kendo kwadhi mbele ka, nowacho ni bura biro bet. Bura biro bet mar poro wach gi oganda. Ne wachako Kamkunji, wadhi Jakaranda, wabiro Kibera, wadhi Busia. Wadhi Machakos, to wadhi Busia. Wabiro wuotho Kenya te nyaka Kiambu kuma ne giwacho ni ok wanyal dhiye. To kwaduogo ka, to wabiro nyiso jopiny ni wan ne waporo wach, to gima jopiny owacho en ma gi ma. To wayango gi ayanga, to wabiro timo mano kaluwore gi chik. Kalonzo Wuod Musyoka nowachonwa ni kawuono wan wadwaro kwe kende. Raila Amolo Odinga owacho ni wadwaro kwe. Wan kwe mwadwaro, onge gima wabiro timo e Kenya ka ma ok en otim gi kwe. Okay. Koro kik uluor baba, tich to tamou ndi, to kik uluor, wan akonyu. To kar konyo, kuma wakonyou ene nyaka wanyisu ni kara ka gini koro otamou kama, to wuoguru oko mondo wadonj mondo watim tijni kaka idware. Mano e gima wawacho. Wan ok wawach ni wabiro golou gi gimoro amora. Nikech Omulo nowacho ka niya, ni en chik mane mwadhi tiyogo mar gologi. Wan jopiny, owachonwa ni katiba, article 1 wacho ni the power belongs to the people. Mano e gima owacho. Kare ka wan e the people ni, to wasewacho ni wuogi, ang'o ma pod utimo? Wuoguru oko Omulo, wuog oko. Omulo, Omulo, duok, duok, duok gima owachono.